Jotend pinje Afrika mawuok Imbo kod Ugwe ma Afrika kiny bagoromo e piny Tanzania e witulo madhi nyime Imbo mar DRC. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okone EAC kod SADC ne duoko mar kwee mar tulo magoma nyalo mana yudore e twak mane ochaki boma ma Nairobi mano motim Kenya kod Luanda e piny mar Angola. Walter Nyambaga miwa mathoth. Mana ka odong' seche to jotend pinje mag Afrika mawuok ugwe to kod milambo mag Afrika, EACC kod SADC bagoromo e boma maduong' ma Dar es Salaam e piny Tanzania romo midhi chwe kom kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto to kod nyawadgi ma Zimbabwe Emerson Dumbunzo Mnangagwa. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta mosebedo katayo chenro mar manyo kwe piny DRC okone kata odoko ni riwruok mag pinje mag ugwe to kod milambo dhi bedo kod romo Tanzania. Uhuru Kenyatta oramo ni Duoko dhi mana yudore twak ma Nairobi Kenya to kod Luanda mar Angola. The facilitator is of the strong opinion and belief that the two processes of Luanda and Nairobi hold the greatest promise for a resolution and termination of the crisis in the eastern DRC. Ewote mar Uhuru Kenyatta mane ochwal kod jawache loe Kanzedena, Uhuru kone kalure kod liet mar siasa mane omedo chwakore DRC e kinde yiero twak ne ok nyal bedo mayot kendo mano nomiyo nyaka gigo break matin. Political attention in the Democratic Republic of Congo shifted toward the upcoming national elections that were to be held that year, that is 2023, in December. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process and, unfortunately, at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. Elipodo Uhuru ukone pinyi DRC kod Rwanda nyaka yie mondo riwigi kanyakla e kendo rwako twak kaka yor manyo kwe. It is only through the close coordination of the bilateral negotiations between Rwanda and DRC and the inter-Congolese dialogue and conferencing that this crisis can be brought to a fruitful conclusion. Kata kamano, okoni golo jolweny mag KDF ma Kenya to kod jolweny mamoko mag pinje mag Afrika ma wuok ugwe kod milambo. Ahinya to mar Afrika omomiyo kweth mag jore mag M23 ne oyudo ngufu mar ng'wano bombe mag DRC. And unfortunately, at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. This suspension disrupted the momentum of the peace process. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kauduge pachoka, migao mar doho koro chiwo duoko margi